Kaparo antiere sekta mar somo tirinya e kaunti ma Migori kama jonyuol mar skund primar ma Kangeso e sub county marongo yuago lwasi marach mar somo ne nyithindgi. Aka jafwambo marwa ma Migori Jonyuol no jonyuol go koni lwasi marach mar skund no keto ngima nyithindo kama tek kendo nyalo rocho duoko mar jopuonjre. Kinde medo kalo ka jule skul primar mar Kangeso e sabkono marongo yuago lwasi marach ma somo ne nyithindgi e skund ni. Jonyuol ma skund ni mano biro kod bura kod ten sikul ne kaachiel kod ten loch nanga yuak ni klese ma nyithindgi some sani richo ka dier ot bendo timo kata buru. Nyithindo bede lo, nyithindo bedo kama rach, sikul oyugno. Pani e tabu kata mana buru oromo nyithindo ka nyathi biro to biro gi yoma makuma ketie onge. Kangeso entiere buo Rongo sub county kamotel negi gi mheshimiwa Paul Abuor. Owinjore obi ong'inwa kako renovate classrooms magwa ningeche wan bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasome e kund dhok machal kata to wabiro loro gate ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Samson Onyanga mana achiel kuom jonyuol wach ni kata kombe ma nyithindgi some tin ka chopo ma bende gitiyo godo bende rach mokalo. Wan gi problems e classes magwa mag nyithindo some. Ariyo desks waremo e skundwa ne. Cho ma wan godo okrom nyithindwa to kendo be ok nober. Sikuni ma Kangeso bende kata pi ma jopuonje nyalo tiyo godo onge ka jonyuol yuak ni pi mano kuny kod piny wach sikul ne ma onego kon sikul ne kaachiel kod joma dak alwora be nyaka sani koro ok ti. Antiere gi pi mano losnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo kony skul to kony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drill e skul. Skul bende yuak ni ngeche kwa ng'iyo chal mar skul onge pi to health and sanitation regulations to nyiswa ni pi owinjore obed e skul mondo kony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho. Gedo ma klas ma jonasari kata ICD e skul primar ni ma Kangeso ma igero kod piny wacho ma kaunti ma Migori bende jonyuol yuak ni dhi mos e kinde ma nyithindgi onge kama some malong'o. Chiel kuom gima duong' kabisa wadwa ni ECD marwa ni kama rach kinde en kama rach. Nyithindwa ne buru EDF obika mondo ng'i kaka ginya konyowago. County government to come here mondo ginyiso ni to wanya konyo nang'o mondo migigo yodhi makare. Erokamano ne governor marwa mheshimiwa Chila yako kuom ne deo Kangeso mondo en bende noyude e ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Ningeche waluor ni gilware lwedo marach. Waluor ahinya ni pesa olware lwedo marach. Jaod Juma, Ramogi TV, Migori.